Aya, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyikwa Ramogi. Koro wadhi ane achiel kachiel nyaka Mombasa kama Felix Odiwuor miluongo ni Jalang'o bende koro ni kodwa, en jaod bura moyier ma Lang'ata. Jalang'o, erokamano kuom ritowa bwana. Nyocha waneni kidhi Supreme Court gi boksi maduong' kabisa. Be nitiere geno e kes ma koro nitie ni? Geno nitie ahinya Trevor nikech box mane ating'o cha macha ne box number 24 ei box number 24 cha ema koro ting'e full mache ma box matero Ruto dala. Okay, to koro Jalang'o ing'e ni seche ma koro weche dhi mbele sani kaka un jo od bura manyien en ang'o bills sila mage musepango kelo mabiro konyo jopiny nikech koro ji wang' te koro ng'iyou bills sila mage museparo kaka joma nyien ma koro donjo e od bura ma koro biro konyo jopiny. Gimokwongo ma nyaka wang'i en bill mar electoral laws kod the punishments around it. Ineno gik moko ma iyudo ka ng'ato landa landa gik moko, ng'ato iyudo ka oting'o ating'a ballot papers kaka en emoting'o, ng'ato bukra buka ni en koro kura ok dhi timre Mombasa, kura ok dhi timre Kakamega. To owacho awacha gigo kende en owuon kaka odwaro kaka odwaro. Na we have to make sure ni we have an electoral law, an electoral bill ma will have punishment of electoral process gi gik moko ma dhi marach mineno sani dhi mambele gi. Gino bill no nyaka kal e sama chon. To ubiro timo nang'o nikech nitiere jood bura moko mwasechako neno ka osechako cross the floor giwuok korka kuma nuntiere gidok korka Kenya Kwanza nikech koro nyaka uti kodgi. Ng'a ok ochuno ni nyaka wati kodgi bwana. Ng'ama okoni ni nyaka wati kod. Ang'e ni wa, ang'e ni kaka ji temo dhino kata wan be osegochnwa ding'eny, osegochnwa simu wayudo piny maru, lakini ka ing'eyo chama manoteri, ka ing'eyo gik michung'ne, ka ing'eyo what you stand for, you don't have a chance mar dhi kuonde ka Kenya Kwanza ka. To kaka watin no, wayie bet opposition, wayie tiyo. Kapo ni kura ok dhi duoko, Supreme Court ok dhi duoko ne jakom ticket mamare, wan wayie tiyo kendo we have to push mondo electoral laws gi oloki. Jomage magochonu miwacho ni osegochnu mang'eny ni? Igochonu nang'o? Gida miu pesa koso giwacho nang'o? Omra pesa ni kacha, pesa ni kacha. Igocho ni piny maru ikoni ni bwana belemwa karen. To iduoko nang'o in kaka jalang'o mantie kod yier manyien? Bwana ok adwa, ok ibinena, an achung' gi Raila Amolo Odinga. To koro kaka kijana manyien mantie kod yier ni, bills la mage ma kendo ubiro kelo kopogore gi electoral bill miwacho no, ma nyalo konyo nyithindo ma, kata ojende kaka in, nikech CDF nyocha Supreme Court ogolo. Mano wadhi duoko gimokwongo. Kik Udhi duoke thagi, mano nang'o wadhi Jalas? duoko gimokwongo nikech seche mane gigo bwana kapo ni nitie gima dhi miyo wabunge kendo omakre kumoro achiel en wach CDF mineno no. Nikech ng'eny ji ng'ato gi ka ko Supreme Court kanyo ero pok gidhi e gweng', pok giwuotho e od buche mopogre opogre mondo gine tije ma CDF timo. Gin giwe mana ni CDF ni jood bura okete aketa koro yake chame. Lakini kidhi cheko kabisa tije ma CDF timo, macha is one of the direct ways ma jaod bura chopo nigo japiny. Ma kanyo ang'eyo ni kata jopiny wuon wuon bro support wa mondo CDF oduoki nikech giseneno gik ma CDF otimo. To ang'o modhi timo mopogore kaka rowere manyicho ko yier mondo mi wach mar yako pesa ni kik bed ayanga ahinya kaka uwacheno, nikech kata ka doho nyocha ogole kamano to en adieri nitie kuonde moko ma CDF tiyako adier mok chop ne jopiny kaka onego chopnegi. Iwinjo gima timre, johetho be ni mana tie, lakini ochopo kuma nini japiny be nyaka chak yiero jok moseneno ka tiyo kendo oseneno ka tiyo gi CDF e yo makare. Iwinja? Seche moko ung'e ni ng'ato jakuo to udhi adhiya kendo uyiero ayiera jakuo. Makosa en maru koso en mar jabu, mar ng'a, Bwana gino gima lit ahinya. Udwa keta bunge kae to ugolo CDF mondo adhi akony jopiny nang'o? En adier ni koro konyruok no nyaka bedi, lakini ndalo manune campaign nuwacho ni ubiro ng'iyo kaka imiyo ojende tich bende. Hey. Nitiere ng'at achiel mooro message kaendi iluongo ni owacho ni Ang'ich Welo kindly tell Honorable Felix Odiwuor Jalango that I have been looking for his contacts and efforts has bear no fruits. Adwaro koyie mondo miya tich mar bedo bodyguard mare. Mano Paul mar GSU. Wach bodyguard ni ya Jalas ni idwa rit gi ji adi omera. Omera police moro amora maromogo Jalas an bodyguard ni yie Jalas an kawa kawa Jalas kawa udwa rita ji adi udwa rita ji adi. Ikonyo joma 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 manyo tich go. In Baba kaka koro, na- in kaka koro jabunge moyier manyien. Yawuoyi mamanyo tich mang'eny gi ang'o ma dinyisgi mokwongo? Namba achiel gima nyaka wawinjre. An Lang'ata kacha kata wawach ni CDF ok okel. An asetiyo gi kembni mang'eny ng'eny. Koro ing'e ni tij jaod bura en ga representation, legislation gi oversight. Lakini wanyalo medo achiel mogik iluongo ni lobbying. Kumoro ma kata ni natiyo gi jogi ndalo mantie private sector giyie timona kama kama kama. Natiyo gi ing'eno ok anyal luongo kambini masetiyogo nikech mano dhi bet marketing manono. Iwinjo? Koro an lobbying ema adwa dhi timo ahinya kakawo jok mang'eny mane wasebet ka watiyogo aeto aluongo gi to watiyo kodgi ei Lang'ata kacha. To jende an gi project mabeyo nikech kila ward ei Lang'ata kacha, Nairobi West, High Rise, Mugumoini, Karen, tete tete nyaka South C. Wadhi keto resource center ma ojana kodonjo e resource center kacha ero onyalo donjo e cyber kacha nono oche ong'i tich ogoogle opuonjre gik mopogore opogore. Resource center e gima okwongo madwa dhi timo mondo ojende oyud thuolo mar manyo tich kata mana online mineno ni. Nikech tich seche moko iyudo kata ng'ato kia kata mana ndiko CV to kodhi odonjo resource center kacha odhi yudo ng'at manyalo puonje gik moro ariyo adek. Aeto kembni be ng'eny ei Lang'ata kacha. Kembni go nyaka koro wang'i ni gindiko jok matiyo Lang'ata. Gimomiyo ni koro ni kambi ka kambi nigi staff bus mating'o ji kagolo e Lang'ata katero akia ni Kababu Embakasi East kucha tero akia ni ng'ato mano koro wadhi tamre nyaka koro ndik jo Lang'ata ka in kambi min Lang'ata ka. To koro Jalas ubro timo nang'o wach miluongo ni the doctrine of separation of powers nikech nyicha nitiere joma wacho ni od bura mar 12 mancho okalo serikal to kod opposition en gimoro achiel. Ne onge kaka onge ng'ama oversight wadgi kaka iwacho no, onge ng'ama ng'iyo wadgi. Ubro timo nang'o mondo mi serikal moro amora modonjo to nitie joma ng'iyo gi mondo kik gidhi ahinya, kik githor hinyo jopiny. Mano e gimomiyo nyaka watamre matek e wach Ruto mineno koro osechako nyiewogo jood bura kuonde te nikech odwa duoko Kenya kae e ndalo mar one party ma onge ng'at mang'iyo ni maka jokuoge maka ng'ani otimo ma oversight koro onge nikech koro ute untie sirikal. Koro nyaka wabed gi jood bura ma nyaka chung' ma ping weche ma ok timre maber e sirikal. Jok ma nyaka wuog oko ma kwed timbe maricho. To Jalas in ja media, wach mar bedo kaka oyieri ni oloko ngimani nade? Ang'o ma koro opogore miseneno mopogore kaka ndalo mane in e media to gi sani? Kopogore gi tich ma ji te dwaro kuomi no. Omera mheshimiwa koro ng'eny omera. Koro en mana mheshimiwa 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 yawa. To koro in mheshimiwa to pok itimo kata gimoro, pok ondiki kata tich, pok ichamo kata muma ya jopiny yaye tho awuoro. To ibiro timo wachni nang'o koro nikech mano mago jopiny ma moko kuomgi noyieri. Itemo balance gino nang'o mondo kik jomoko ne ni in gachaya to jomoko be kik ne ni mheshimiwa ne wayiero to koro olokore nwa. Bwana an gima nyaka akon jopiny ni ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Iwinjo? What do you do? You must do something to deserve the name mar mheshimiwa no. Ti ni jopiny. Jopiny koseneno tich mitimo eka ber ka giluongi ni mheshimiwa. To sani e koro iluongi kata ni mheshimiwa to kata gima isetimo onge. Koro in in mheshimiwa nang'o yawa? In in mheshimiwa nang'o? To gini ok ber ka loko ngimani. Kosemiyi thuolo mondo iti ni jopiny, ma tij ma tij jopiny mondo ikony jopiny, ikony jopiny, ok ni koro en tiji mar dhi yako pes jopiny gi kwelo moko manono gi sunga moko ma ni koro iloko V8 itimri nadi irundri e kom onge bwana ti ni jopiny bwana jopiny emoyieri kata mana wach bodyguard idwaro bodyguard to jopiny emoyieri yawa tho ipondo ne jopiny to koro Jalas kwatieko mbaka ni endi nitiere penjo moro mawuok mang'eny mar telo ma kaluo in ichako gi Nairobi kae kinene mbele ka ibro dok ne pinje ma kaluo giri ka kendo koso koro idwa tieko mana gi Nairobi koni Iwinjo gima timre? Telo ber ka be ni dala. To tend dala kata tel mag gwengewa kata miluongo ng'eny ji wacho ni local politics kod national politics. Koro national politics miyi chance mondo jopiny kata jodala ka oneni ni mae tich minyalo timo. Wan ero Nyasaye ogwedhowa kata ero omiyowa nafas mar bedo wabunge Nairobi koni. Koro wan ema nyaka wabed wang' jopiny gi Nairobi koni e national politics. Koro weche madala we aweya aweya ni leaders madala wan be wamak gi malo koni. Okay. Jonas koko koro tieko ojende ding'is nang'o joma noyie ni wachnegi nang'o ujumbe mogik ma koro imiyogi nikech nitie joma mang'eny ma penja kaendi ni penja ne jalang'o ni to be nitiere Ojende geno Supreme Court koni ojende namba achiel ojende wakoche sana ojende wakoche jogo onge kura kata achiel omera jogo sandowa koro onego bed nang'o ojende oti odil kodwa e kampeni ma en mana pikipiki pikipiki gi ng'wech miel modhi wang' achiel to koro kochopo sa kura ojende onge kura yawa makoro kanine jok mane go kura ojende onge kata e line eh? Koro ojende nyaka ng'e ni telo sani koro mar ojende kapo ni biro bi kapo ndiko kura biro biro make sure ni in kaka kijana idhi mikawo kura mondo ibed ni ere kaka inyalo wacho ni ojende onge tich ojende onge tich king'iyo register mar IEBC tiyudo mana ni joma dongo kende ema nigi kura kanyo ero ojende onge koro jotelo mage mabiro winjou to un owuon ok ugo kura ok umigi telo koro nyaka ojende nyaka kaw kura ka registration moro biro to geno nitie geno nitie kendo geno nitie maduong' ei Supreme Court kacha ok wanyal bet ni ne wakelo evidence lori mangima to i lori no en yamo lilo iwinjo kacha ne wan gi lawyers ineno lawyers adi mondik kacha in Trevor ineno gin ji adi 42 ji 42 in ka ji 42 modhi skul in iparo ni ginyalo yie kawo tijno ka onge gima gidhi timo Matiende uneno ni nitie geno e tich nitie e geno geno ni ai, geno geno ni kacha omera gini Raila chamo kendo koro ok wadwa ni wadok e ati riran koro nyaka kwan kura achiel achiel titimo forensic audit forensic audit to Chebukati nyaka land ni Raila is the fifth president of the Republic of Kenya. Onge gimoro amora kendo mwadwa winjo. Nikech Supreme Court nigi powers mar directing Chebukati mondo land Raila. Nikech idhi kwan gi kata idhi yudo ka Raila oyombo Ruto mabor kabisa. Erokamano Felix. Mano Felix Odiwuor aka Jalas kowuok kodo koa e piny ma Mombasa. Un e campaign, ang'e ni campaign koro An chiek. Mombasa ka bwana orna gimoro. Mheshimiwa in monego bed ni igonyowa bwana, itimri nade? Ah, campaign nyocha otieka bwana, campaign otieka bwana, orna gimoro osiepna. Erokamano Jalas. Wabiro go mbaka. Udhi maber gi campaign. Erokamano Trevor. Haya. Mano Felix Odiwuor aka Jalas ka en Mombasa. Gin e campaign mar bura madundo mabiro wuok tich. Sani wadhi e yueyo moro matin. Kwaduogo to Milton Jaka Black nitiere kae gi weche mag tuke. Wanere.